Kawuono mar nyadhi wa okadwa ni mondo mi aring mbele mak mana kane wasingo sacha en ni kawuono odiochieng' mar johera. Omiyo king'iyo kamoro amora tineno ka lewni marokwere, maua, gik mopogore, nitiere dusruok mopogore opogore ma kawuono ne timore e bombe mopogore mantie machiegni kodi. Poni kama intiere ne ok iwinjo humbe to samoro inyalo bedo ni neno e mbui gigo eko matimore odiochieng' ma kawuono. Omiyo okadwa ni kawuono e chenro mar nyadhi wa gima kamano obawa mak mana adwa ni mondo mi ang'isi ni wendowa osechopo ka kendo mano iluongo ni Sami Wamuri. Ang' namie thuolo ka wang' ochopo ka mondo mi onyisu owach nyinge kachiel koda gima ong'ere go makare mak mana kineno embo ng'eyo ni odiochieng' ma kawuono en odiochieng' mar rwako law makwar kendo inyalo neno ni kamoro amora nitiere kaka oriwo kata okiko lewni go mar okwere dende nikech inyalo wacho ni to odhi kanye. Wacho ni kaka oting'ore no mano te nyiso nyadhi ma en go. En ok owuotha wuotha. Nyadhi en gimo chamo, nyadhi en gimo betne, nyadhi en gimo tiyo. Omiyo mano e kido man gima mare. Ang'eyo ni samoro en ng'ama iseneno e mbui, en ng'ama iseneno kamoro mak mana odwa ni mondo mi wang'e ni to ere kaka nyadhi ni odago kaluwore ni ma en ngimane mapile ma samoro amora ma iromo kode to nyaka iyudi ka nyaka ine ni ipoge kod joma moko nikech kizungu wacho ni en ng'ama extra. En ng'ama timo gik moko e yo mopogore. Sami machiegni. Aneno ka twech negi. Atemo. To katema inyatime. Itime. Atime. Mane kit ngimani. Yes. Machiegni chenro en mar nyadhi wa. Erokamano ahinya. Adwa ni mondo mi kapok ibet. Yes. Ti wacha ni rwakruok ma kawuono ang'o ma o inspire kata ang'o momiyo kawuono ichopo kama. Rwakruok ma kawuono inyalo ng'iyo kocha. En kaka luwore gi kaka apange. Kana achaka tapange gima kwanyo taketo mabathe to bang'e tarwako to donjo mana kako donjo ni. Koro kachako gi wuoche ma indien cavalli wuon wuoche ni e wuon sate ni mabe cavalli. Okay? Aya jacket to inyasome kata gi kama bor en Valentino uomo. Okay? Angolo makete wang'ane ma indi Versace. Ami mana ma wiye erokamano ahinya modong' ang'ne wawach mbele ok ang'eyo ni ta miwuotho go ni ma be en mar kit twech bag miting'o cha bende en mar kit twech kose ma en kaka chiwo odiochieng' ma kawuono inyalo ting'o gimoro mondo imiye ng'ama kaka chunyi dwaro ni amiye Valentine. Koro en chiwo ma kelo ni kaka Valentine ma mari. Erokamano ahinya adwa ni mondo mi apoge gi nyakwara mogi nikech samoro nitie joma nowacho ni gin be onge gima giyudo. Mano ni mari. Erokamano nyakwara mogi. Aparo ni onego bed ni wachako chenro mana mapiyo piyo mak mana kane ok iyudo maua. Adwa ni mondo ang'isi ni maua ni marwa kodi. Omiyo imbe kwan ni kawuono odiochieng' mar johera iyudo gimoro. Nyakwara mogi machiegni mak mana ni kapok wachako adwa ni mondo mi wang'eyo odiochieng' ma kawuono ne wantiere kod odiochieng' ma johera. Mak mana ni gik mopogore osebedo katimore e mbui nyakwara mogi. Wadwa ng'iyo kit nyadhi. Ok wadwa ni mondo mi wang'i joma ne okete piny. Wadwa ng'iyo ni to bombe mopogore opogore, kuonde mopogore opogore ji omong'o kata unyiso hera e kido machalo nade. Wantiere kanyo koda pichni mopogore opogore kaka jomoko ne obedo kod hera kata ka jomoko ne otang'o hera mekgi e bombe mopogore opogore kawuono mar mondo mi wang'e. Nitie jok mane nyiewo maua, nitie jok mane tang'o maua, nitie jogo mane keto twech, nitie jomotero johera gi oko. Adwa ni mondo mi director mar oketna pichni go mar mondo mi wane to odiochieng' ma kawuono kido mar hera ne otang' nade e bombe mopogore opogore. Par ni nyakwara mogi en odiochieng' mi idhialo e piny mangima. Nitiere jok maneno ni hera en gima pile mak mana nitie jok maneno ni kata obed mana ni en gima pile en gima bende ka ochopo odiochieng' ma kawuono to kore time e rang'iny mopogore kata e gino ma samoro ji biro neno ni adier odiochieng' ma kawuono tarik 14 to timore e yo mopogore nyakwara mogi. Mago kanyo gin bombe mopogore opogore kama kaka inyalo neno dhano nodich e yore mopogore. Gin jok ma nyiri, nitie joma chuo. Iwinjo ka ng'ato wacho ni jahera neno osetimone gimoro kaka ng'ama miyo rawo mar mondo mi okawne maua. Omiyo kapar ka en odiochieng' ma oketne mana jogo
mamine kende. En odiochieng' mar johera manyiso ni kata obed mana mamau, kata obed mana babau, kata obed mana ng'at moro amora mihero, odiochieng' ma kawuono inyalo dhialo e yo mopogore. Kendo neno kanyo ka jomoko noyudo iluongo ni money bouquet. Ayie ni sirikal nyocha owacho ni ok gidwa ni mondo mi okaw pesa kendo hinyo del pesa. Mak mana ji noyudo lony mopogore opogore ma ginyalo chiwo godo omenda makamano. Kamogi mano adwa ni mondo mi atiegi kanyo nikech wantiere koda Nyadhi hie mar mondo mi watwa koda Sami. Aparo na seluongo nyingi ma wiye mak mana adwa ni mondo mi ami thuolo. Iluongo ni Nyadhi kendo gi dho Kisungu iluongo ni Sapi. Adwa mondo mi nyiswa ni to Nyadhi to Nyadhi mari ni chako nang'o. Erokamano ahinya Cyprus, kendo adwoko erokamano ne Ramogi TV mar mondo oketa chenro ma kawuono ni. To kawacho mana machuok, nyadhi mara ok ochakore sani. Nyadhi mara nochakore kapod atin. To kama koro iyudo ka baba ok dwa ni rwaki lewni mang'eny cha. Onyiewi sat achiel gi long' achiel. To inyanya neno nyasa, long' obiro bang'e. Koro onge kaka ninya rwako law moro. Koro nawacho ni kabet maduong' adwa na bende achwadra ka nawuotho e neighborhood kama wadake. Tine iyudo ka joma nigo rwakore maler. To mago be joma tiyo matek. Kata be kaka rwakora atiyo matek. Emomiyo arwakora kama chopen. Kinde mokalo kane watwake ewi wach mar lewni, nowach ni wuotho gi tag. Yes. Gima nitiere lawino. Yes. En koso ng'eyo. Yes. En jok ma iparo ni oweni wuoth go mak mano go be ni sami nyiewo law. Yes. Ting'ado gik makama. Neno ka in wuotho kode michopo ka. Yes. Onyisa ang'o? Maendi en koro kaka kit rwakruok kaka rwakora. Kit rwakruok ni en ni kinyiewo law to ok ni nyiewo lewni, inyiewo law. To lawno beche tek. To lawno sami nyiewe tagno kidwa ni mondo igol nyaka ji som tagni ni mano law mane mirwako. Mano mar ji mondo som mondo ng'eye. Yes, mondo ng'amo ng'eye to joma kia be kiae. Joma yanyi bende kono kuliero kama bro yanyi. Iwinjo ni ati in mshamba ng'omio gini laki ng'adi gol gini. Rwakruok ni en mar nyadhi. Yes, to kirwakri ne ji, irwakori ne in iwuon gima moro chunyi. Maendi en my weakness to en lifestyle mara. Nyaka nene. Odiochieng' kawuono ma kawuono irwako pesa di? Kawuono king'iya maber, gini laro king'iya maber, olaro 250. 200 kosa 200? 250. 250. Kineno wuoche ni makavali. To kendo kawuono sama biro nga Ramogi abiro nga gi wuoche manyien ma apoke jwala. An ok anyiew wuocha. Arwako gima nigi nyinge. Socks marwako ni ma endi Barberi. Arwako. Koro an arwako gik moko kaluwore ni arwako ang'o. Ok arwako narwako law, arwako socks atwe tae. An arwako gimoro kaluwore ni gino en ang'o, gima nigi reference eka karwakora. Yes. Sama ni wacho kit twech, wino wil moking'isa no ogudu iluongo ni ng'ani nikech wacho ni gimoro amora mirwako nigi nyinge. Ogudu ni onge nyinge. Nikech generation mar ogudu ni king'iye en vintage. To vintage gino gute moko mane machon ka. Koro afuse twech manyien gi twech machon. Koro twech machon ng'eny gini kabira unless iginene. Research e kiyudo nyinge. Maendi aonge nyinge. To king'iye en gima unique wata kiwuotho onge ng'ama ibiro yudo go. Ane man kode. Kit twech ni nigolo kanye iluongo ni inspiration. Ere ng'ama ing'iyo ineno kotwere to idwaro ni imbe itweri kata sani itweri kaka otwere. Twerruok tek. Ibiro bet gi pesa. To ni idwa wacho ni we mondo atwera kaka ng'ani twere. Ok ibinyalo. Nikech kaka wasos ne gik mwarwako. Iyudo ka sasa marwake gimoro moro ipenji ni gini golo kanye. Gini yudo nade. Kata jomowere ngani bende ni kodgi. Iyudo ka ng'ato dok chien kata mwaka achiel mwaka ariyo kopinji ga pinya ni gigi tigolo ga kanye. Wan joma rwako lewni moko ma research ne law ma joma ng'eny rwako no da, law ma beche tekno. Yani gole kata sede 2-3 biro Kenya. Sata achiel biro Kenya. Ogibi sede 50 ama 100 ogibida. Koro karwaki achiel kama kaka kavali ni, to mano abro sungora godo.
to ka chieng' maneno ka ng'ato nigo koro maende okuchaku nenago iserwake mogik koro amiyo kata wadwa moro ama ng'amo chanta agola miyo yes ere kaka ing'eyo ni ma en law mar jalony adier jalony gi dho ngere iluongo ni designer yes nikech iyudo ni chiro kikore Yes. ng'ato wang' koneno print ni to nyalo dhi kamoro e chiro moro Yes. e tok mudho kucho molosi mobi Yes. usin kaka sani ere kaka ing'eyo ni law ma kawuono inyiewo ni inyiewe ir ng'ama okawe kuom designer gima timore kuoma atiyo e sekta mar utalii to Italy awacha Europe asedhi mang'eny kendo abaye mang'eny lewni mang'eny ma iluongo ni designer lep designer wuok Italy to wuok France mathin ma wuok London Italy gi France America be wuok matin pinje moko gi Japan be nigi law nitie designer mar Japan ng'ancha loso law ma beche tek awach nyinge kosa waweya wacha iluonge ni Yuji Yamamoto mano be Japan are recognize Italy to magi gik mwarwako gi magi Italy gi France koro ang'egi nikech asebet Europe ang'egi asebet America ba aseneno ngima kaka chalo piny kaka chalo mana ni Europe nabiro gi lewni ka mana na America nabiro gi jeans yes karoko jeans yes iwacho ni pogruok e kind nyadhi gi sunga tin ahinya kendo kane wawuoyo gi achiel kuom jodong dono wacho ni en sunga en tie gi kido mar sunga iye jok miwuotho go kata joma ni machiegni kodi kata nyuola ok ginene kit rwakruok ni en mar sunga rwakruok na opogore diriyo kata opogore didek sama an ganyuola ayie kata wuotho gi pat awuotho ga kala nikech nyaka bed ni anyalo dak gi jodalawago area kama dakie be ang'iyo kaka gweng' chalo arwakora kendo aloso gi ji kendo abudho gi ji kaka mar mondo mi ang'e kaka anyalo dak gi ji e gweng' kanyo to maendi gima nitie remba en remo ma onge gimigole to onge gimimede gini nie remo ma sama nie odacha an gigi kik wen ni magi lewni minya nyiewo kawuono nyiewo kiny inyiewo kata diriyo mwaka nikech bechgi tek gima beche tek ma samoro bende inya nindo kech ti save to ichulo nga mos e kikaw gino an gi outlet me kama kelo naga mawuok loka koro nindo kech mondo nyiew law mar design yes ayie mondo koro i cut down budget ni mar mondo mi iyud gino maga koro arwake ma combine gi jacket ma arwake kaka arwakora ni iwuok moro mopogre yani ginene rwakruok mara ni anatimo gik moko opposite ma jomoko timo kaka jomoko rwakore atimo opposite bas be sama ng'awuok Ramogi ka bendi do ka koro an mana raia ma kawaida itingo lewni midhi loko kiwuoka an bende mago be an go kana biro nitie ma awuotho ge ndara to nitie mabok nyon lam nitie ma nyono lam to nitie mok nyon lam ma bende apa ma yudo ka moko ne kendo kaka rwako magi ne okachaka rwagi kendo adhi kano yaka na mos ok ne okecho noro kuwuok ta rwako gi kaka rwako gi biro gi Ramogi ma indi koro bro miya liga sini wuoche gi nasedhi go Ramogi kata Ramogi sani koro mar adek kendo duoko nero kamano ma iluonga kendo uchaku luonga wuoche mana biro go mokwongo ok aduogo ka wuoche mana biro go mar ariyo ok aduogo kata wuoche mar adek odiro monade madikane lewni nikech wacho ni kiserwako wuoche ne okichake rwake to pod dhi mbele gi nyiepo iserwako sati ne okichake rwake pod nyiepo ok achaka rwake in gi nafas maromo nade monego bed ni kane lewni to kisekano gi idwa ni mondo mi sik en museum ineno gi koso koro gikonyi nade samo kinyal rwako gi lewni gi mane mitne lewni gi iwacho ni ber neno sama koro ineno kaka bet kodi ni sama kata an kenda mane mudho ma kata an kenda to ng'ato onge ne ido ka nyaka nguse wuoche na gi kama ma indie mitne ma e mar ywe wuoche mok ywe gimoro amora kendo yani igolo buru mar mondo mi obed gi that original marecha kaito kendi chaki kana mane mitne koro odi panga samori golo gi agola mondi negi agolo gi agola to mondo aneno gi to kendo chaka kano gi koro mago chalo nyithindi mi iwuothe nyithindi mi ing'e nyithindi te koro abe kamane kaka timoga to lewni gi ok inyiew gima nyisi ni ok inya bet gi kata mang'eny ahinya inya bet go mang'eny at the end mwisho lakini inyiew gi kata achiel ariyo mwaka nikech bech gi tek koro an asenyiew gi ma gintie jomidage ngimani kara johera magi ere ka girwako gini to gimbe
ponin gi jaot kata gi nyathi gimbe kama e kit rwakruok koso mana mari kendi. Min oda bende ndalo mane min oda nitie. Unfortunately ni min oda sani onge because of ABCD. No way. So nowhere. Anok nawe. Nikech kit rwakruok. Nowhere because of ABCD. Oh, okay. To rwakruok ni bende thago nga nyiri makan gi nyako madago. To ka nyise ni gini ahera gini ma indi remba ma indi ngimana ahero gini to kata moro wacho na hapana ma indi kirwakori idhi manyo mon dhi lari oko ka anyise ni gini kata mon go onge pacha gini ni ng'ama kawo pesa minja nyisi no makethie law mano ng'ama ohero law to minot nan gi nyako moro chien kacha nyako no ne kia value mag gigi no uso lepa gi sawa ogolo to wuka to lal mano be part mano miyo nako sana kode nikech gimo kia value ne in kidhi ot e bedroom mucha tido ka gino lal to ng'ami nya penje bedroom udongu na jare kipenje to nokia koro mano be chende gik moko ilagi nikech samwa nyiepo kwa nyisuga okwada wacho nikech gina here to ibiro go kiling ne to mandi bengi apando ga yes abiro tapando samora biro kisenindo to awe jikon ang'e jomoko matimo kamano awe jikon to sama kisenindo kore ka kele to boka poke sano abro mana poke chieng' moro kore dikate chama eka kora poke anene mos to in chieng' minene ta ko mai gik ma na nyo kata ka pokibire daka magi gik mos betot ka pokineno gi kaone ka kwatemo lakini nyako mongerito gi nyako no anya hero gi chunya te nikech ade openje niere kaka irito gi nikech mokwongo ang'eyo ni e ot mantiere mana kopogore samoro ka in mana gi odgi kende mak mana ni ka gintie manyiso ni kata kuma iketo gie biro chanda kata biro chando ng'ama intiere go kanyo Mario samoro aparo niya kar mondo ni nyiewo law masing 200,000 ok ne wakawe kata plot moro matin wager go gik mamoko ok ipar ni mago gik moko mabende samoro chando ji apangora mamit tapangora kama ang'erito minot mane an go to nodhino ne nitiere gik manotimore manomiyo dhi noweya an ok naweye kendo gino ng'ere maler mano namba achiel namba ariyo nyathi be ka in go nyaki make sure ni nyathi somo e skul moro maber nikech ibiro nyiera ji biro nyiera oko ka ni nyathini somo kanye to in to ne wuoche mirwako e tiendi mano nitie ilose toki koro nyathini be nyaki bed ni iketo kama ber some an gi wuoda ma 10 years nitie kama nitie bo somo maber an kode adak kode kami wacho plot ni be plot bende kami not nitie minote mi penjo to wabede gi project mane an achiel kuom chuo ma nyalo penjo minot ni to watimango to I initiate conversation to ka bed gi nyako manyalo miya drive no ginene backup mar drive no anya timo gik mang'eny chenro bila mage midhi gi lewni gi nikech isewacho ni gintie gi kuonde ma idhiye koro kaka irwakori kama of fit kata donjo kama nade rwakruok ni kata kiluonga wedding mari tanya biro akana attend your wedding kata kiluonga mondo abed best man mari be pod iro ka lonyo gi pod arwako mana kitenge go rwakruok ni en kuonde mag nyadhi hapa ninge kuonde mag nyadhi kuonde osiepe moko ndi mabecho be mido ka ng'ato loso gimoro achiel kuom gen party moro ma Johnny Junior iko kani hapa ninge hotel moro Nairobi ka ineno party lano imanyi lai moro maber minyarwako ginene e party lacha okanyadhi kama maendi adhi kendo mopogore kendo yes to nikech kata ichwado miel be kacha badhi mopogore ma dwaro dimbruok ma dimbruok to kendo oyoto en light maber to kama ko nitie bende an gi lewni gote obed law ilamane to en tuwech an kod gi te an onge makoso go namba ka mar gik maywa ke ng'utie kadwa akiani aluonge ni bling bling magi bling bling to koro in iwuon apani ineno gi aneno kiful kanyo tineno malaika mana malaika koso mano yes ni malaika koro gigi magi accessories part mar rwakruok ni rwakruok ni kirwakori ma koro inenori ni janyadhi accessories lagi be koro anta hero gi okarwako orane jomoko ahero gi koro jomoko bende iro karwako gi samoro ng'ato rwako achiel samoro ng'ato rwako maduong' mago te bende an go samoro nitie samaro rwake maduong'
sama rwake matindo gi sama rwake silver an kodgi to gigi te amanyo gima ng'ato onge go gima ji ok nyal yudo ema nakawo an ok bi yudo ni maga keto ng'ato be nigi malaika ni kama idhi yude onge opek kama intie ga opek en gi weight e kiful ben go ka iwinjo kimake tiwinjo ni kifundni ok en normal da ofungu ne nokwalo ofungu ne bende ne nitie yes nokwalo obiro kifungu yeah mago gin mano nitie range mar pesa di nikech kaka janyadhi wacho ni ok ikaw mi ilawago e apeini makoni an Nairobi ko kanyiepie Nairobi downtown ano gi manyiew Nairobi onge mabuka wuondi onge manyiew Nairobi nikech bende an gi chance kaluwore gi tich matiyo an gi chance e tich kaido ka sama thina loka ok atinga dweche ang'wen ka anoko an koni to kadhi to at least apude agina apudho gimoro achiel to sama sibiro ka osiepena be modak oko mabe ang'e ma a connect go anyiso ni gini manya ni gini enda dware to samoro an manyiewe aoro pesa gi kai kambicha tanyiewe to gino ioro ne dhode koren mokaw to okelona mane kaka ere kaka e tich kaka jomitiyo go orwake ere kaka idak gi ji to bende mae kit rwakruok midhi tich ko sami tidhi tich kwanya moko ma ji ong'iyogo sama dhi tich ta arwakora mana e uniform ma tich kata kend kaki ma joreru madhiro msigo cha emido karwako mabok ma bendi ibro shanga koda ni tango marach gi bwana an rwakruok ni ena mar nyadhi to gini nachake chon ta an nakia gimatimo an nange gimatimo ka koro ne rol mido chako manya maka to chopo nyake ot to ne gibiro gi rieko nikech ne nitiere ginene station moro mano manya to na hepogi ne rike gimanya mondo gikel gine e limelight to na hepogi to kane rol mido biro ne gibiro gi rieko ma gichopo ira ma po mana ka gichopo ira kore ka wacho ni ala to kara gimnatimo ni gini kare en gi impact moro go ka yes iluongi ni ang'o miluongi ni sape onyisa ang'o sape en ng'ama rwakore ginene ambience en gine wachalo jok mantiere society mar ambience en mar ochalo global thing of elegant people ladies nitie chuo be nitie sape ni en kamano yes koro sape gimomiyo en sape e rwakang'o chakre tiendi long socks ineno ielo ne ji gik mirwako to ji somo ginene kapo ni lebo onge ka ame onge ng'uti to endigo oliero ka yes irwakang'o mana sape ng'ama iluongo ni sape en ng'ama orwakang'o chakre tiende nyaka malo ya koro gik mwa source for kaka an samora chung kata kaka yudogi sani an gi ginene outfits mar Philippe Plain asego ginene nagogo picha nyoro aparo kaka giga yudo ti ido ka samoro benda shanga kata joma temo rwakore penjo ni yawa gigi ti yudo kanye nikech an ayude set nyaka wuoche iwinja nyaka wuoche koro sape nyaka ibed gi title ma sape no kirwakori kaka inena rwakorani irwakang'o chakre wuoche irwakang'o tigolo ne ji to ji neno to ma be karwako ginene karwake kama ok ibineno wa kende event moro kenda chaka chwade kama mano koro aonge mano lower my dignity odwoka piny adeni mondo wadhi katieko sape Kenya ka ine sape kende koso un gi sape mamoko to jomamoko yudore e piny mane yes Kenya ka ok yot mondo awach ni sape achiel kuom gima nyalo recognize en Igwe Presdab Anderson winjo otamba winjo usi to kila sape ka sape chwade mopogore Igwe chwado suit sate tanto kineno kaka chwade ana chalo ng'amago kathira to kama luare to gima wuogo sama chung'no kado beda casual obed classy obed ang'o kado obed suit ana chwado te to Igwe osiepa to chwado suit en ochwado sude iwinjo to ochwado brand Igwe Presda en sape kae adoni mondo mi mana watieki manyiso niya kionge pesa nyadhi mar rwako law ok inyal koso nitie kaka inyalo yudo shortcut moko po ni nyadhi mar rwako law no maki to ionge pesa mar nyiewo law singa 50,000 1,100
Nyisi ni rwakruok mwarwakore ni gini chalo juok. Chalo juok. Ochalo juok ni kata manyocha from 2018 to 2022 naonge tich. To giga mana nyiewo chien kocha kata natho tawegi. To ok nanya kata uso ni auso. Koro ng'ama rwakore kaka rwakore ni watiyo matek. To wiya omako ni arwakra kaka rwakorani tatiyo matek. Koro tiyo matek ni ido ka in kamari balance gik mitim, inya rwakori, inya chulo ne nyathi fees, inyalo timango. Koro lifestyle mari kaponi in sape mochomo yo, lifestyle mari and balanced. Sape mang'eny yudo ka imako tirwako nyaka jela nikech gikwelo mondo nyiew law. Omanyo kata mang'ato kata onyalo de ng'ato mondo nyiew law. Iwinjo. Koro Kenya ka wan ji adi? Ariyo mong'ere. Jari mong'ere. Ero kamana nyadwa ni mondo mi watieke gi kanyo mak mana nyalo mana nyiso wachni mogik dakika an go piny mar achiel ewi nyadhi mar Jaluo. Nyadhi mar onagi en ng'ama ler. To nagi en ng'ama janadhi, en ng'ama janyadhi. To gini be nitie rembwa wan Joluo, kata ka ji nitie ma ok nya chopo kama nitie ni ji ler, onyadhi ler. Egino miyo ineno ka ng'ama wiye ler kaka wiye onagi ler gacha. Emomiyo ineno ka lerwano wachiemo kode kata wan ga kama tek sate e sirikal mora mora. To nyadhi ma ordinary person ido ka ler to tiyo matek. To rwakore. To chanre. Nyadhiwa. Ero kamana Nyasami wa muri. Mano ne janyadhiwa makawuono mak mana nyakoro mogi. Kama oluonge lerno. E kama dwani mondo mi watang' godo bende achiel kuom jonyadhi e kaunti ma Kisumu. Nyaluo ma bende oketore mar mondo mi oneni nyithindo manyiri owir e yo makare kendo wuotho ka ler ma e chenro ma dusruok makawuono. Most times people think that makeup and gimoroma we do for fun, but actually it entails a lot. Koromondo michal kaka chaloni, you have to start with skin preparation. Mano wachalo kaka ng'ama gedo tichako gi foundation. Yolo kokoto gi pig gi kuoyo. So that is what we do actually. We start with skin preparation products whereby we have them. So instead of cow foundation tea, iwiche wange, ichako gi mago to kuendeleza longevity ya makeup yako to stay throughout the day. Nikech ngato bongi say ni anadwaro ni makeup now last the whole day. Okongi so ni adi chogi foundation mane and steps mage madhi kao before achak wicho makeup no to endeleza longevity mar makeup no endo. Yeah. Kwa after that kwa kakao foundation cha awiche wanga, then nakao eye pencil, and then you come up with a very soft glam. What did the soft glam? I call myself soft glam specialist. Okwan, we don't do all kinds of makeup, but we specialize in makeup that is good for everyday woman. If you want to go for an interview, if you want to go for just a normal day, idwa wuto give makeup ni no. If you have a dinner, if you like a day like today, like Valentine's, kadwa already dinner date, and makeup must suit all types of occasions. Koro and makeup moroma otulia e wangi kanyo, oneno ma smart, somebody cannot tell me ti which emarom nade. Koneni itaru koso. No, we are not all about that. Our makeup has to sit and look as natural as possible. We enhance beauty. So it's always what differs is the attention to details. And instead of doing this soft eyeshadow kakamarani, ketnagoma pink, kata ketnagodoma orange. Does not mean it's heavy. It's only the colors Emma Pogore. But apart from that, it's the same. Koro gimami yonga tunalwa chuni in heavy because probably uketo lashes maboyo, kato keto color pink, kata purple. But that does not make any difference. Yeah, all these people will be satisfied except the colors that they choose to go with. I will definitely agree 100% ni makeup mio nyirichia kod Nyadhi. Yeah, o mio ineno like you belong, yeah, like you walk and you command. Yes, you command presence. You command some presence. Yeah. Sometimes I walk in a place and people look at you like, you look good. You see me, you see the business. So first of all, you look at Jomoko Okia Gikma go well with their skin. Some know Jomoko Bokia.
Koro gimana ngisi ni skin preparation mecha kogodo loso makeup cha. Moko miyo ni react kod faces ji. Oken foundation mi wichone ngato. Maybe primer mano wichono is not the right primer mar face ne. Wan gi jok manigi oily skin, wan gi jok manigi dry skin. Ko jol ni ngani nigi dry skin to wichne makeup mar skin preparation mar oily skin. Ko maybe ikaenda audio react gi face ne kata o wichne moisturizer mar sensitive skin. Ko as a makeup artist nyakibed gi all these knowledge. A client will come and tell me, Nyati, oh, Jawda, itimukata wedding, Jawda okoero makeup. And I'm like, you yourself, do you want the makeup? Towachoni, yes, I want the makeup. Then go for it. You know, it's not like it's going to change who you are. This is one special day. Beokitimne jawdi, itimone your day. Nyakorobonigi okadwani muda mede gimora mora mana kaka Penina oseleronwa weche mag dusruok nyakorobogi mano kelewe giko mar weche mag chenro mar nyadhiwa mabende ne watuo kotone koda dusruok e okang' mamalo kachiel koda kit twech mano kende nyakorobogi neno ka jo chenro machielo lin kachiel koda kulana kosaikore kendo gineno ka kao thuolo margi. Ang'eyo ni kawuonen poden odiochieng' kado tieno mar hera omiyo kuor hera kamora mora ne johera magi mantiere machiegni. Erokamano nyawaronere kendo e chenro manyien juma manyien nyinga Simfros Okinda.